joneno maoro ote machalo kamano? Mokwongo kar nengo somo ma oridore ma koro nyithindo donje apiko, mano ok en wach ma kare kendo ok ber, nikech sirikal dwaro ni nyathi ma pok ochopo higni 18 onego bed ni nitiere e nursery kata primary kata e secondary school. Omiyo nyathi kawe somo ni dhi e apiko bende osenwang'o kata ID, to apiko donge beche tek moloyo somo, nikech apiko ok en ndiga mar minyalo ng'iew pesa matin to idhi igine, koso gin gikawo apiko to e chiro to gidhi gigo ngware to gidwoko. Omiyo kaluwore gi chik mar sirikal, nyithindo onego bed ni nitiere skul. To ayie en adieri ni nengo somo to oridore. To gima daher mondo ajiw jo thurwa ni nyithindo to onego som. Kaka sani abedo kae to gi seche ma wan e ofis mar union to gi jotelo mag somo, obed japuonj heads mag primary kata mag secondary, wate chunywa dwaro ni nyithindo som. Emomiyo wawacho wechegi. Koro nengo ridore, mano adieri. To wambe wantiere ka